Semi thuolo Dr. Buru Oginga mondo bede twak gi jatend piny William Ruto. Dr. Buru ncha chamo semiyo. Okay. Teko kendo ne gibedo Kilifi. Okay. Kendo nyocha neno ka wan Siala ka, nyocha wabedo kendo nwaduogo Kondele. To kendo winjo ka ker bende wacho ni mana kaka jo ODM nyocha omiyo Dr. Buru teko. En bende jo UDA osemiye teko mondo giwuo kendo nyocha penjo jopiny kacha ma jopiny oyiego. Wan bende nwa penjo jopiny ma jopiny oyiego. Ang'o momiyo uyudo kuom jopiny kare modwa luoro ka uketho sa ka usemiyo Dr. Buru Oginga thuolo mar loso gi jatend piny William Ruto? Ing'eyo ni Article 1 of the Constitution but wuoyo about sovereignty of the people. Ni teko moro amora oter ne jopiny man go. Kata mana an awuon an MCA mama ket Milimani Ward kama wantieni. But jopiny omiya gibiro ni delegated authority. Gidelegate na authority ni mondo awuo on their behalf. Omiyo samoro amora madwa timo gimoro ne jo market Milimani Ward to nyaka dog irgi. Ma penj ngini to wach manyo wuok assembly en kama kama. Uyiego kosudagi. Watero iri. Koro wan beri kaka jo ODM. Nyocha ne Central Management Committee okalo ne Dr. Buru ni mondo wuogi UDA. Koro wan bende wadok jo piny mano miyo wa delegated authority. Kwa penjo gini to weche gibi. Bende uyiego. Nikech gimoro amora mwatimo. Kata mana gik mwatimo gi. Yes. Ultimately, ibiro tergi elwet jo piny kochopo 2027 miluongo ni general election. Mano en a public participation exercise. Maduong' moingo gimoro amora. Koro nyaka wapenj nikech gikone nyaka biterne gimondo gi-decide. Right. An mane kaka nene kaka jabura. To bende mane gima katiba marwa ma Kenya wacho. Erokamano. Erokamano. Abiro duogo kuomi Seth bang'e. We winja ni to